Ka odhi nyime gi weche motudre koda koma mar AUC. Ni jotend migepe Musalia Mudavadi ogolo siem ne Josiasa kuom wuoyo wi laro koma mar AUC mar jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, kowacho ni mano nyalo thiro thuolo mare mar loyo koma no. Ne oloso e kaunti ma Vihiga bang' wuok e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia e romo mar 22 mar jotend migepe mochung'ne tudruok pinje maoko e pinje Afrika, kuma ne gikalo e wach mar miyo pinje Afrika ma ugwe thuolo mar jatend pinje Afrika. Mudavadi okoni jotelo ma pachoka nyaka koro weoko kata wuoyo e wi lemono mar AUC. Let us take this issue of the African Union chairmanship more seriously than we are taking it. It is in our national interest. So be careful, because what you say may undermine our national interest. Pana ropoka tu, kila pahali, as if it's a village agenda. This is a matter of national interest.